Nirio makare nyakoro mgajuang machiegni ahinya chenro en kagi kacha nyinga Lydia. Buche ariyo mageto yudo ratiro ne anyuola 21 mano owito nyithigi e mach mano omuoch e skul mar Hillside Endarasha bang' moho higa achiel ochwal e doho manyeri kod duol mar Oganda KNHCR. Buche go mano ochwal kaachiel kod riwruok mar elimu bora kod anyuola mano owito nyithindgi dwaro mondo mi doho ochik sirikal mondo okaw ndaw mager ne migawo masomo kuom rem keto kenge makare mar chiwo arita mowinjore ne nyithindo mano owito ngimagi. Riwruogegi bende dwaro mondo mi ochak nonro makende okalo chik mar doho mar fwenyo adier ewi gino mano otimore otieno mar tarik 5 dwe mar 9 higa mokalo mano okelo tho kod hinyruok mathoth ne jopuonjre e skul mar Hillside Endarasha. What we are mainly seeking from the court is the defense of the Constitution and the upholding of the rights of the deceased children that their lives were cut short during the Endarasha fire on the 5th of September 2024. So mainly what we are seeking to achieve through the constitutional petition is to hold those that are duty-bound, their responsibilities and duties, more so the school, Hillside Endarasha Academy, more so the owners of the school, and more importantly, the Ministry of Education. That our parents, ourselves, will never take our children to school only to be called to collect bodies. Compensation is not enough, but justice and clarity on what happened would at least assuage the anger of these parents, and we are fully in solidarity.